mar rawera ma jahigni 19 manowito ngimane e kinde ng'anyo ma Migori dwaro mondo kaw okang' mar chik ne obila ma bende iteno kod tho mare. Wachore ni mosenindo Benson Ouma nowito ngimane bang' kane ogoye kod lisasi kowuok e Amali odhiambo manyoro. Midhiambo ma tarik 21 mar dweni, familia e gwengego mag Nyamware e sub-konto ma Sunai ne rito wuodgi Benson Ouma ma jahigni 19 mondo duogi pacho ka wuok kuma ne odhi goyo e Amal. Kata kamano, dakika machuok oten nochopo ne familia ni wuodgi ni owito ngimane bang' ka obila ne ogoye kod lisasi. Kaluwore kod min gi Raila Kinyi, wuodeni ne oriko duogo dala ka wuok e yorege mag menyo e kinde mano obila manoriko laore kod jogo mane bago ng'anyo ne ochwade kod lisasi ma owito ngimane. Nyathina nowuok ni dhi manyo. Nyathi bundi oma. Nyithinda gi asekonyorago, asechandorago. Chakre kaka wuongi nokalo 2011. Iko sani. Familia mar rawerani oketo seyo kuom obila mag wach ni otiyo kod teko mathoth kuom jogo eko mane ng'anyo kaachiel kod kata mago eko mane ok ng'any. Nyathini kae menyo mare ma kawaida. Nyathini romo gi polise ka polise laure gi ji. To polisi go lisasi ovyo. Nogo nyathini monego kocha nothi stand. Kanyo jokuo tamogi, kichomo Garissa jokuo tamogi. Dak sirikal tergi kocha to gidhi gineg wajambasi mani kocha. Koro wapenjore kaka jo Kenya. Ni en sirikal mane manego nyaka jogene. Nikech wan kane president kao off, no dhi protect the constitution mar Kenya, or dhi protect the life mar Kenyans. Gidwaro ni otim nonro ka otende kod nekni, ka bende komachielo gidwaro mondo koro piny owacho okaw ting' mar rawerani. Sirikal emomiyo nyathino tho. Wakoni funeral arrangement mar nyathini sirikal odonje kendo kaw gigo te. E kinde ma ndalo 3 mar ng'anyo makwedo piny owacho mane orumo odiochieng' manyoro, kwan ji maromo 13 e kaunti ma Migori bende ne ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok. Gavana ma Migori Ochira Yako mane olimo jogo mane ohinyore e kinde ng'anyoni e osiptal maduong'no ma Migori level 4 ne owacho ni piny owacho mare dhi chiwo kony ma owinjore. Police ne ochielo jo Migori County gi bunde 11 nitiere ma ithiedho kuonde mopogore opogore gi ji mohinyore mang'eny. Ok wamor gi kaka ji ohinyore e Migori County. Chik omiyo ji teko mar jopiny teko mar chokore kata ng'anyo kata timo gino. E kinde ng'anyo ma ndalo 3 no, kwan ji maromo 21 ne oyudo hinyruok ma opogore opogore ma oting'o mago manogo kod lisasi kod mago eko manogo kod gigego ma obindi. Juma, Ramogi TV.